Orenya koro moga juang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 7 dwe mar ang'wen higa mar 2021 okinyi ma koth ochwe mar atari bomani maduong' ma Nairobi kata chope stage en mana lweny, lakini kaka jofwamb weche marwa miluongo ni Ruth Nyajima wacho ga tich nyaka tire, koro nyaka wagoga tich. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni is this Raila's new alliance? Is this Raila's new alliance? Ma en riwruok manyien mar ogai mar ODM Raila Odinga. Mano e penjo e nyim oboke mar The Standard. Ma en riwruok manyien mar siasa miloso kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e penjo. Odiochieng' manyoro jotelo mag siasa mapacho kae nyoro timo romo mar seche 6 e kar magawa kata magawa ma Serena e bomani maduong' ma Nairobi, kendo twak e weche mopogore opogore. Gino ma jolony mag siasa wacho ni mane chal kama gitwak e riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jotelo mag siasa mane otimo romo e kar magawa ma Serena ne gin jogo machiegni kod ogai mar ODM Raila Odinga, kendo ne gitwak kuom seche maromo 6. Gino ma jolony mag siasa wacho ni seche moko ne gitwak e wi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kanyalo lidho ni alidha, moko kuom jotelo mag siasa mane oyure romo mar seche 6 e magawa ma Serena ne gin Senator Masia James Agri Bob Orengo, Laktar Muhisa Kitui, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana, Ngire Peter Nyang'nyong'o, Emerson Jeff Akingi, kaachiel kod maendeleo chap mano Alfred Mutua. Magi e moko kuom jotelo mane otimo romo mar seche 6 e magawa ma Serena, kendo gino ma jolony mag siasa wacho ni Machas Agri Bob Orengo kaachiel kod Laktar Muhisa Kitui, mano jagoro maduong' mar riwruok mar piny mangima mochung' ne weche mag ohala machon ANCTAD, e kind jotelo mamoko mane iwacho ni gitwak e weche mopogore opogore. Kata kamano jolony mag siasa wacho ni mane en loso riwruok mar siasa manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 7, migawo mar thieth gikone kaachiel kod migawo mar omenda oyie golo osuru mane gijuogo yedhe mag kedo kod tuo makoch mar ayaki e pacho ka. Inyalo paro ne ochuno jood bura ma okeluo Nyanza mondo ogo dhoggi piny kendo piny owacho kuom ywaruok e kindi kod riwruok mar USAID e wi ng'ano monego bed ni chulo osuru e wi ARVs. Mane dhi miyo jogo man kod tuo mar ayaki dhi bedo kama tek mokalo, nikech ne piny owacho ramo ni ok gichul osuru mar wako ARVs e pacho kae. Ito oboke mar 9, ito oboke mar 10 loso e wi chenro mar manyo Chief Justice manyien ma pacho kae, kama moko kuom joyal buche ma idewo ma igeno ni nyalo dhi kawo kar Maraga ka joyal buche maduong' ma pacho kae manyien. Mano en Justice William Ouko, mano ker mar Court of Appeal, ma iwacho ni gini achiel kuom joyal buche man kod thuolo makare mar bedo Chief Justice manyien e pacho kae. Weche mag arita kwe e gwenge mag Baringo kaachiel kod weche mag ohala nyaka weche tuke e tok oboke mar The Standard, kama ng'wech e laro lig maduong' mar piny Spain mano La Liga e kind Atletico Madrid, Real Madrid kaachiel kod FC Barcelona. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni revealed IMF conditions. Nonro sani koro osewuok, maling'ling sani koro osewuok e wi chike mane duol mar International Monetary Fund IMF ochiwo ne piny Kenya motelo ne miyo Kenya hola mar omenda maromo bilion 257 mar chwalo weche mag dongruok kaachiel kod kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Iwacho ni IMF ne omiyo piny Kenya moko kuom conditions kata chike mager motelo ne miyo Kenya omenda mar hola maromo bilion 257. Moko kuom chikego en ni piny Kenya nyaka tim lokruok mar tieko weche mag mibadhi to moloyo e migepe mag piny owacho. Ito oboke mar 3 lose wi
jago moro kata rawera moro mane onego dane kata dagi e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro miluongo ni Kevin Okal mane onego dagi e kaunti ma Kisumu. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 poloso mana e lweny mag udi kaachiel kod nek e kind jogo modak kaka anyuola, ma iwacho ni kwan oganda ma negore kaka anyuola e pacho kae oseidho mokalo e pacho kae. Ito oboke mar 6 Jalup Ker Dr. William Samoei Arap Ruto sani koro oketo kwano mage tene jo od bura moke gwenge mopogore opogore pacho kae kendo tamre tiyo kod jogo miluongo ni kingpin. Siwacho ni Ruto sani koro tiyo mana kod jo od bura mar chwalo agenda mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 8 en ni Ker Uhuru Kenyatta odok ne chike mane piny owacho keto mar duoko piny landruok midhusi mar COVID-19 to moloyo makumo oganda chope lamo e utegi mag lamo kata kanise counties 5 ma pacho kae. Ito oboke mar 9 duol mar International Monetary Fund ne ochiwo chike mager ne piny Kenya motelo ne miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 257 kata odoko ni oganda mathoth ne okwedo chenro mar miyo piny Kenya hola ka giwacho ni onge tiende miyo piny Kenya hola omenda magidhi yako ma ok dhi konyo japiny kata matin. Ito oboke mar 10 chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae kata Chief Justice manyien ka ito oboke mar 12 loso ewi Fred Ngati mano okil kamaloka momiluore pacho kae ma iwacho ni bende en achiel kuom joyal buche kaachiel kod okil kamaloka mineno nyalo dhi kawo kar Chief Justice Maraga kendo bedo Chief Justice manyien e pacho kae. Fred Ngati ne en okil kamaloka mar Ker Uhuru Kenyatta e doho mar piny mangima mar ICC kendo inene ka achiel kuom okinde kod joyal buche manyalo dhi bedo Chief Justice manyien e pacho kae. Director mar ang'isa ni Samara studio urumo koro adhi lidho ni adhi kuom dakika 2. Oboke mar The Star. Oboke mar The Star thor mar wach en ni how public debt has ballooned in Ruto era. Kaka hola mar piny Kenya osemedore mokalo e kinde loch mar Ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Iwacho ni hola ma piny Kenya kawo e pinje maoko onoidho malo e kinde mane Ker Uhuru Kenyatta okawo telo higa mar 2013 ma en adier nikech e kinde mane ker machon Mwai Kibaki wuok e telo e Grand Coalition Government kod ogai mar ODM Raila Odinga, Kenya nena kod hola maromo trilion 1.7. Mano e hola mane piny Kenya nkodo e kinde mane Kibaki wuok e telo. To sani piny Kenya nkodo hola maromo trilion 7 mano hola ma piny Kenya ngo e kinde mar Ker Uhuru Kenyatta. Koro iwacho ni telo mar Uhuru Kenyatta kod jalup Ker William Ruto oweyo piny Kenya kama rach mokalo e weche mag hola nikech e kinde mane Kibaki weyo telo piny Kenya ne kod hola mar omenda maromo trilion 1